Piny owacho bagoromo gi jochung' riwruoge mag kuonde tiegruok mag Technical University of Kenya TUK, University Academic Staff Union WASU kod Kenya University Staff Union KUSU ma twak e winjruok manotim gi jotije mbalariany ma TUK. Manowuoyo e romono, jatend migao mar somo Julius Ogamba wacho ni migaono oseketo kare chenro makare makoro bioneno ni jotije mbalariany go odokie tich ka dwachgi bende ochop kare. Lero ni moko kuom weche magitwakie kendo gitime winjruok gin kaka bedo gi kwan mamalo ma jopuonjre ma irwako e mbalariany, bero chenro mag tawo tije kod bero chal mar mbalariany no e kind mamoko, ka bende olero ni okege gi geto chungo gomo moro amora e kinde mabiro. So we had discussions around the increasing student enrollment, cost-cutting measures in various areas. We also talked about organizational structure. We also discussed areas of revenue enhancement and strengthening of the university governance and management structure. So we have been able to put on the table a proposal for the unions to ensure that we have a short-term, a medium-term, and a long-term plan to ensure that we keep the employees at work, we keep the academic staff in class, and we keep the students in class so that we do not have these very many disruptions in these universities that has led to the academic calendar being affected.